Moko be nitie higni 10. Then moko bende nitie ma iho, waholo to waholo kuom pinje ma oko. Pesa gi duto mar nono onge, nyaka duokgi. Now, koro wan kod weche ariyo. Sama wakawo pesa manie ei Kenya ka, nyiso ni in kod an wabiro yudo ka pesa tin e bank. Nikech jo bank gin jo ohala. To an kohola pesa, to nitie chich moro ni samoro ok anyal duoko. Lakini kiholo sirikal, tibiro duokni ma kata obed mana sirikal machielo molokore, to pod nyaka duokni. Nyiso ni joholo gi jomiholo ng'iyo wechego duto.